naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka. Huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka. Naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka. Huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka. Naiona tofauti ya leo na jana. Huyu Yesu ananiongezea baraka. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka. Naiona tofauti ya leo na jana. Huyu Yesu ananiongezea baraka. Huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Amenijibu zaidi ya vile nilivyomwomba. Nimemwomba kazi, amenipa na ndoa. Nimemwomba watoto, amenipa na gari. Huyu Yesu anazidi kunyeshea mvua ya baraka. Hapa molinge, hapa molinge, hapa molinga Yesu ayo. Ananiongezea baraka. Ananiongezea baraka. Utaka tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka. Nani huyo? Ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
No, come sono due ya. Come non lo ni penyo kan. The list. Yes. The list. Sì, come instrumentalist. Yeah. Mari no marleo. Vocalist, instrumentalist. Gola vocalist, gola vocalist. Waombi. Ketwa setemo. Japoni kataka podingi ops, mena bebi ops. Hakuna hopes. Japoni. Koro yinti matima mari ma winjo ke leo no. Awinjo ke teme maber. Look na face. Goods once sold can never be returned. Services once offered in any school
Kwe said the school. Kata yudo mana why. School okudwokni fee. Okudwokni. Koro continue enriching the teacher. Yaka 2030. While you grab nothing. Vision 2030. Sani wasechore 2060 no kiwinjo 2030 yosechopo. Nyako kids. Mano unfair. Mano unfair. And very much fair. I say attend classes. To ini mitamo. Faithfully. Ini mitamo. Faithfully. Japuonja ngino train ni maber. Kabisa. But neno ma chalno dilo. Tame. Ni japuonj time cover. Ni japuonj wach ni wer ma. Iwinje kochako donje moro. Ikone ni F sharp or B manisi. Koro cham nyanji. But idhi maber. Nitie moko maparo no omedo fwenyo mus kar weto koro we koro mamoko minyalo fwenyo mwanyalo wacho ni tik to fwenya but warwaki nicha ne chalo nade Meru Meru no de maber kabisa na yudo fans mag Injili Kalo Meru kacha sisi tunapendanga tu hiyo muziki lakini ndinje hatuelewi tunafurahia tu beats koro jo Meru musu ero kamano waka akelunu Ikelonwa wacha kikilua ngati Nyasaye Yesu nyalo stories za jaba It's okay. It's okay. Connect. Wasa connect. Na igine kono. Yeah. Na igoyo gine kono story za jaba kono. Sawa da DJ. Wabro connect. Samoro wi wamo kwany maber. Wabro kwany. Ise kwany. Ase kwany. Anaol gi paro mang'eny. Anselo. Aol gi paro mang'eny. Ne gine ne chonga gi lo kono. Vadije. Ndo wachirwa kwa. Welcome back. To ode maber? Kabisa. Okay. First service ne liet. Band. Moto. Donge? Mano good selection. Nonde sere. Kabisa. Sani wantiere second service kai nyinga Ken the DJ Ward Seme. Asechopo second service kai koro wasechako gi praise live band music gi 7 koro playlist dwa bedo moto ari adika uchiel no mane SMS number studio kai Facebook wantiere Injili Kalo kata Ramogi TV Blue Badge official page wangi Blue Badge kanyo koro wantiere live YouTube bende inyalo de YouTube kanyo subscribe mondi comment kasto wabro neno ote mari wabro somo studio kae machiegni kabisa timu Injili ahero kabisa timu Injili Kalo an kaka Ken the DJ amor kabisa nyako kitmo amen the DJ warwaki kendo ero kamano kuom chako na maber icha miss 7 go matin to itimo na maber kora winjo ka and very much okay. Yes, angeni August nikose chakre kamano to de maber. Brother Bernard dong warwako ji second service? Warwako ji tutote. Kendo wagone giro kamano. Kuom kawo thuolo mondo gibedo kodwa. Chenro mar Injili Kalo. Kamano. Donge. Yes. Bas. Kawuono koro roda wa mafom. Idwa ni an ma chiu form? Roda wa mafom. Okay. Donge koro director de pango wa? Dadije. Ineno nade? Roda wa mafom. Okay. Chapa yuki. So kaweka ni anyalo cut walk matin. Ka biro chiwo form but it's okay. But chiwo form. Yeah. Nyaki walk majestically. Yes. Amen. Wantiere chenro mag juma kendo kawuono brother Bernard wacho ni mondo abed roda wa mafom. The DJ be ang'eno chini bedo Kena wa mafom. Koro ikri Kena wa mafom. Koro kawuono in guest formist. And guest formist. Japuonj. Sawa. Matimore jumani inyalo oronwa ote kata nyasi mabende in godo kata wende ba in godo manyien inyalo oronwa link injilikalo.rms@gmail.com injilikalo.rms@gmail.com kata inyalo oronwa ote machoke na mamara 2-3-6-000. Chenro mag juma odiochieng' ma kawuono wan kod wende manyien wende mamit mabende wadwani mondo wachaka kae gi mokwongo kanyo ma en Kings Biblos owero kanyo wer mamit mar geno kuom Yesu.
Kings Biblos owero wer mar geno kuom Yesu. Mano wer manyien mabende kowuok wadwani mondo wawinje walidhe mana matin kaito iringe YouTube kacha mondi ine mamoko kanyo. The DJ. Hey, amen. The DJ, ibanjo wangi. To yine nini lead vocalist. Kings Biblos wero kanyo geno kuom Yesu en hawi. Kwa geno kuom Yesu to en hawi maduong' mokalo. Wer marario kai kata wer marario kai wan kod Millicent Eric owero kai wer mamit mar Oduoko Lamba. Millicent Eric owero wer mar Oduoko Lamba. Wawinjane kai the DJ. Oduoko Lamba. Yesu Oduoko Lamba. We atinye neno Oduoko Lamba. Yesu Oduoko Lamba. Yesu yo Oduoko Lamba. Yesu Oduoko Lamba. We atinye neno Oduoko Lamba. Yesu Oduoko Lamba. Baba Oduoko Lamba. Yesu Oduoko Lamba. We atime neno Oduoko Lamba. Yesu Oduoko Lamba. We atime neno. Ni wasegole kanyo koro kikideo brother Bernard wanwadhi adia nyime Millicent Eric. Dual no the DJ winjo dual no. Very nice. Rich. Yeah. Very rich. Millicent Eric Powerful. Oduoko Lamba we monda time eneno wer maradek kai the DJ wan kai kod Scovian Owera kendo nyako matin mabende biro maber biro maber kabisa kendo ogwedhowa kod wer mamit kai miluongo ni Wapaki the DJ. Watingwa nyingi malo watenyi malo baba. Ben Wapaki githumbe wadende Nyasaye. Scovian Owera wero kanyo wer mamit Wapaki nyako matin mabende biro maber kendo wabro medo sire kwa medo gwedhore kod wende mamit mabende au medo golo. Aparo ni wer mogik kai the DJ donge wan koda chiel mogik mabende wadwani mondo mi waketi mondo wawinje ni ento wacho nango. Papa Kriso kanyakla kod nyadendi Florence wero kai wer mamit mar Yesu en Ruoth. Papa Kriso kod Florence wero wer mamit mar Yesu en Ruoth. The DJ. Yesu en Ruodhwa. Walando ni piny mondo winji. Yesu en Ruodhwa. Owarongi mana baba. Yesu en Ruodhwa. Neno chiwo wode boko e gao. Yesu en Ruodhwa. Okao rito na duto te. Yesu en Ruodhwa. Emomiyo wawer kawuono. Yesu en Ruodhwa. Neno chwero rembe. Yesu en Ruodhwa. Yesu en Ruodhwa. Mwer kanyo kod Papa Kriso kanyakla kod nyadendi Florence. Walidha kaka watimoga. Samoro waringo kod gi odiochieng' makawuono to wagombo ni samo walidho kamano ti yuda chiel kanyo mimako iringe YouTube to subscribe kacha mondo mi wasir jower magwa kendo nying Nyasaye mondo med yudo duong' kinde duto te. Kama wachope no wamedo paro ni mwatimore juma ni nyalo oronwa email kanyo at injilikalo.rms@gmail.com kata namba mar ote machuok mar 2-3-6-000 mondo wang'e nyasi mabende in godo migombo ni mondo landi to mana kaka ne wasewacho kibolo gimoro matin ne kambi kaka nyasi crusade chokruok moro mar Nyasaye inyalo oro mondo me wagwedhre kanyakla kendo kibolo gimoro ne kambi kanyo to walando maber kabisa to wende manyien to wawacho ni gin free donge ioro link kanyo injilikalo.rms@gmail.com kata nyalo oronwa links e inbox magwa mondo mi wa tudre kod the DJ orangane ni gichalo nade tiketa kai wende manyien
to nying Nyasaye medo yudo duong' kinde duto tedo. Amina. Wagoero kamano ne jower mabende nogolo wende manyien e jumani. Umed golo mabeyo mamedo gwedho chunywa kendo medo miyo nying Nyasaye duong'. Donga tieko gi kanyo. Aitieko. Okay. Very good. Chap kamano. Good job. Nyathi mwalimu ndenda nanda. Kamano nyanya mwalimu. Aitieko. You are a first land. Atim nango nyarodhi amatim nango. Good job. Good. Koro kena umafom juma manyien. Juma manyien. Japuonjo wa. Japuonji ni Mondange. Ango? To ama bro bedo DJ wa mafom. En samu bedo. Samu idhi no. To en mo bedo. Sami di kocha. To an makoro an kanyo. Yeah. Wilo. Seketo nagia kata selector koro nyisa mana ni koro ka timo maka mata timo mani. Bas. A disaster, man. You will be surprised. You will be surprised. Dong ngene check moro nitie mane ilungo ni ngawa Lindsay. Opuonja bedo producer kata dakika moro matin kana itimo discussion. Ano kawinjo. Ne wadhi maber. Ano kawinjo. Kabisa. Dadie no kawinjo. Asiko mani camera one. Get ready, camera one, boom. Aya. Tingeni ya. One. Daddy. Camera 2 You know my still discussion. on camera 3 get ready. Kaya ngako si chunge. Onge ningi lose kendo. Korenmo otip. Inyalo manyo creative shot. Nitie kaka wagologi. Ununga. Yani nitie kaka dongeni nitie camera 1 mamari, camera 2 mar wendo, camera 3 mauntire. Basa discussion do kako ketno. Sama ngacha wuoyo cha. En sadi makaro dago ni To nitie reaction moro men kar roda ogine to ikelo ne roda. Chaki dogi wuok nduoko ne gigite kaiti chaki doki ngama ne wuoyo. Koro okena ina kita kakiparo. Japuonjo puonjo nyaka ngwetieki. It's not easy. Yeah, it needs creativity. Yeah. Kawuono ni. Ai onge wach. Ineno nang koro kende di jomiwa moro. Kamano. Kela ne moko magine ni magine. Ere uyero mane? Pod idwa dok e 7 kilo? So, okay. Ma oye gine ne kakwa timo kapili. Yeah. Scovian. Oh, okay. Oh, yes, okay. We are ne poko mako maber. Okay. Okay. Ayie kodi. Scovian. Kamano.
Pio pio no no, kibiro toko boke. Pio pio no no, kibiro tuokalu. Wololo ya ye, kibiro tuokalu. Wololo ya ye, kibiro toko boke. Pio pio no no, kibiro toko boke. Pio pio no no, kibiro toka. Yes, sama wasika manyaga. Yes, manyaga. Kagidwaro tieko ngimana. Yes, jamondo. Tomit and jamondo. Kendo lombe. Yes, biro. Elwetu wasi. Yes, sama wasika manyaga. Yes, manyaga. Kagidwaro tieko ngimana. Yes, manyaga. Tomit and kendo lombe. Yes, biro. Elwetu wasi. Come on. Yesu tunamor kapaki, Yesu tunamor kadendi baba, Yesu tunamor kadendi, Yesu tunamor kalongi baba, Yesu tunamor kalongi. Kidna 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 ruot. Yesu
Yesu sekunana anopoko yudi e polo nyaka pinyita anopoko nwa ngama pimogi Yesu anopoko yudi nyamono madongo kulorene anopoko nwa ngama pimogi Yesu sekunani anopoko yudi yuchienda ringo ginyinge Yesu anopoko nwa ngama chalogi Yesu sekunani anopoko yudi
imiya neno le. Nyarombo imiya neno le. Nyarombo imiya neno le. Ken the DJ. Lakini ya. If you do not, we shall. Yes. Even if you do not, we shall. Yes. Wano kaburiti. Yeah, wabrudi ya nyime. We shall not wait. Ni meda leo. Waselo school. Jiwer. Anyone break. Ito school ni loro ga pio ma. School da di. August holidays. Donge kata ka jiniga holiday to ngato dete me kata revision. Donge kata omwa kitimo. Tuga. Mari ni mane. Dure buru. Nyakudia. Would got ka unje. Mari ni mane. This yours is which one? Amen. Aya, waso mote machok. Ang'ane joma bende wacho ni kodwa. Yes. Wan kai koda joma ko mabende wacho ni gin kodwa. Abro rango Facebook kada DJ Donge. Aya. Wan kod engineer Musainya. Wan kod engineer Lazaro Kanyamboka. Wacho ni kentiere ACK St Michael ACK Kariobangi. Lavenda Omondi wacho ni ogwedhore mathoth. To Lavenda wacho ni kod wach moro mapek mama ikue. Nyasaye mondo timni maber Lavenda. Nyasaye mondo hochunyi, Nyasaye mondo miteko, upuonjre kodi ojiwi e wach mabende chandino, kendo mondo ng'ade ni rieko, kendo mondo timni ng'uono mare. Amen. Judy Okoth wacho ni playlist ber kabisa. Febris wacho ni umora sana. Brother Bernard Nyasaye mondo gwedhu ahinya. Amen. Sharon bado wacho ni kodwa. Wan kod Geoman KE wacho ni biro bedo mondisore. Awinjo kantiere Rongo. Otino Michael wacho ni watching you from Eldoret, home of heroes. Erokamana ahinya. Neno kacha ote mar Kevo Tiger. Neno ote mar Kevo Tiger wacho ni mit gadier. Ote ka enitir mar Moses Ojunge, kachiel kod Clifford Adongo. Wan kod ote mar Celine Dion. Steven Odhiambo wacho ni amor kantiere Chemelil. Berin Eunice wacho ni powerful. Maratari entiere Mariakani. Wood Diana Maropasi wacho ni pamoja. Silpa nyar Ajeni wacho ni kondani kama kawaida. An kod mama wa Ajeni Nyarowino. Paro na nyalo so mugi kai. Jena Nyango wacho ni asedonjo kaka pile. Jack Jawarianda bende wacho ni asemolo. Josephat James Yanza wacho ni watching live and waiting for Mevin James mondo gwedhwa. Amen. Morgan Paul Oji wacho ni chenro ler ndi. Uyoma Manywanda kod Elvis Ochilo bende wacho ni watching live from Migori. Ti uka umos muwo kuom waya Alseba Opiata. Wacho ni omor kodu kaka pile. Kendo gwedhore mathoth. Amina. Aya, ane chokruok kaka pile. Kendo ago mos ne familia na kuom lal mar baba na Dishon Ochieng e dala mar Kaugagi Sirinde Opar Mibokowo tarik 21 oywe mayom. Amen. Musainya kuom lalo baba ni. Wantiere kai kod Moses Osaso kawuok Bware Uriri wacho ni wane chenro gi Violet Evelyn gi Victor Morin Nyakisumo wacho ni umora matek. Erokamano pak ruoth. Nyinga Bahati amor kawuono winjo wach Nyasaye. Ang'eyo Nyasaye biro timo na an bende. Nyasaye ogwedhu te imbe Nyasaye ogwedhi. Ken ketna mawero ni kao kosana imorito dala to tich jarito kayem nono. Min Beryl kawuok Gaena. Erokamano ahinya Min Beryl. An ben mosna party leader. Okay. The DJ. Party leader wakai Julie Kaloka. Party leader ukaumos. Julie Kalo party. Aya. You Very good. Ngato wacho kani amor gi timi Julie Kala winjo wach Nyasaye mar Reverend Benson Oyalo and Minister mar Kabondo Ramba. Wadhi chako kiche watarik 10 dwe mar 8 2026 e kanisa Jubilee Holy Church e Nyakache. Erokamano. Wantiere kai kod ng'ato kawacho ni greetings brother Bernard kod nyako kitumo Injili Kalo ler wanene gi mama Manyalago kod mama Mary Nyajim. Kwe mar Kristo chopne Bishop Mara Charles Mayoga, Pastor Edwin Japolo Eliakim,
kod joko Ochieng Pastorate mano Martin Ochieng mar Rweya. Aya. Dharije no nego rangnwa YouTube kacha. Keka to semake. Ken the DJ mana wuod seme B for Bihan Apostle nitie kaka ong'iyowa to ang' ne wawach ni we wakwanyne kanyo to wabro deal kode ang' bang'e mondo nyiswa but wanini nikech otimonwa maber kacha wang'wonne waweya go kore kono Barack Otieno mago joma nitiere e YouTube kacha okwadwa ni wawe jo YouTube bende oko. Ya akwanya matin kaito waka break matin to ka waduogo kod jawer gik molos kod lwet dhano gidwa kelo wigi aneno kata Barack Otieno paro ni gidwa kelo wigi mar adier atemo ng'iyo gi kacha to gilalna to wabro ng'iyo gi donge aneno ka achiel kende mabiro na kae Barack Otieno wacho ni Ramogi TV ler kabisa kantiere Kisumu dala mwana Arsenali aparo ni nitie kaka Simbani aparo ni kod shida matin but wabro rango gi ka wadugo kod jawer joma nitiere YouTube nyaka be korang no wang'iye ni giwacho nang'o kapuka giwacho ni ya wan koni to ulal nwa koso da DJ milalo signal ma Simba koni da DJ Debeni lalo signal ma Simba receive signal in Jesus name. Amen. But podo dagi. Agane warange kawaduogo. Dadije donge nyiswa kawaduogo to watimo nang. Wangi Mevin Jens mano guest artist of the day. Koro kiki mul remote wabiro. Kamano. Glory. Kar chakruok wach ne nitie wach loso mbaka to mbaka igero godo piny mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties wach bende nyaka kol manon iye matut nitie josiasa masegweny kago on principle Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo omiyo wuoth koda ma en chal mar Kenya. Tedo gi
chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but ki keto deep fried nutrients go there. Kichwa ke mangen nutrients there. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiba.
nani baba geni aderna olo na lweny gremo waya chungu siep nani baba geni onge gimatamo Yesu badele kila yola na rota singora okana weji onge gimatamo Yesu badele kila yola na rota singora okana weji onge gimatamo Yesu badele Kokale no giwanga, pepuka winjogi
duto mondo ng'i. An gima ng'eyo ni nyaki chop na singo, kata osedeko kata oseleo, pok awito geno nani kuomi ruodha, amalo Baba pinje duto mondo ng'i. Ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, Baba ating'i malo, ating'i malo, Yesu ating'i malo, Yesu Yesu Baba yudi go. Arwaki dalawa Baba bitimie ono, arwaki oda Baba bitimie ono, yeipenya mesa kawasika duto neno, Yesu yo Rabi yudi do. Arwaki dalawa Baba bitimie ono, arwaki oda Baba bitimie ono, yeipenya mesa kawasika duto neno, Yesu yo Rabi ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, Yesu Baba ating'i malo, ating'i malo, Yesu ating'i malo, Yesu Baba Rabi yudi mosiko. Jomoko gosiboi giwacho ni aserumo, aluongi na uma joumileke jonyiero, aluongi machoka miere moleo, Yesu yore bi yudi duong'. Jomoko gosiboi giwacho ni aserumo, aluongi na uma joumileke jonyiero, aluongi machoka miere moleo, Yesu yore bi yudi duong'. Ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, Baba ating'i malo, Baba ating'i malo, Yesu ating'i malo, Yesu Rabi yudi duong'. E piny Gerasi jochiende winji ringo, nyar Jairo Baba ichiero e tho, kata Lazaro Baba ichiero e bur, Yesu yore bi yudi duong'. E piny Gerasi jochiende winji ringo, nyar Jairo Baba ichiero e tho, kata Lazaro Baba ichiero e bur, Yesu yore bi yudi duong'. Ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, Yesu ating'i malo, Yesu Rabi ating'i malo. Inie Nyasaye manyalo duto te, onge gino Baba mosekelo nyimi motami loyo, pok aneno gi wang'a be pok awinjo gi ita, Yesu yore bi yudi duong'. Inie Nyasaye manyalo duto te, onge gino Baba mosekelo nyimi motami loyo, pok aneno gi wang'a be pok awinjo gi ita, Yesu Rabi yudi duong'. Ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, ating'i malo, Yesu ating'i malo, Yesu Rabi ating'i malo. Inie Nyasaye manyalo duto te, onge gino Baba mosekelo nyimi motami loyo, pok aneno gi wang'a be pok awinjo gi ita, Yesu yore bi yudi duong'. Inie Nyasaye manyalo duto te, onge gino Baba mosekelo Hey. Amen, amen, amen. Amen. Aya wantiere e chenro mar Injili Kalo. Ne wawachonu ni wan kod jawer kawuono iluongo ni Mevin James, owero wer mamit kacha chani ating'i malo. Kama wacho ni onge gima nosekele nyimi. Yes, yes. Motami loyo. Mevin. Karibu. Asante. Mevin muol. Ngi kata weche mang'eny.
Aji? Moving shy. Moving sawa. En sawa. Adier. Oh. Ay, koro. King'iyo kamera ni. Fuleri ane maber. Mondo jogi ong'e ni Mevin James en ng'a. Okay. Nyinga en Mevin James. Nyare kanyadak Otieno. Moyudo keny Mfangano kamoro ni Nyakweri. Gisani adak Rangwe. Atiyo Rangwe Sub County Hospital. Koro adak mana Rangwe gisani. Sema natieko. Baby. Iwa yawa. An jawer ma wero wende mag injili, mag gospel, ang'amo waro. Mevin lemo kanye. Aleme kanisa mara Rege Maranatha. Rangwe. Okay. Kamano. Ken. Mevin machegni kabisa. Asante sana. Law squad wa safari mari osebedo nade ministry kae. Okay, ministry mara achako wer kapod anyathi school. Okay. Ema achako gole e wendena mag injili kane university Masinde Muliro. Mano ne en 2022. Kamano koro okanyal wacho ni osebedo na matek. Kata seche moko nyalo bedo be matek matin, but anyalo wacho ni duto te awene Nyasaye emo oseketo na mondo mi obed na mayot. Kamano. First song nen mane? Onge gima tamo Yesu mane wachako godo cha. Okay. Kamano. Law squad wa the first time ni the studio. First time recording. No chalo nade. Okay, first time manadhi studio. Nen challenging matin. Nikech gima pok ni experience. Okay. Kokidwa chako timo. Koro ne producer siko nyisa mana ni awa wera wadhi adhiya. But Nyasaye no miya teko mana timo recording matieko. Okay. Kamano. Ingi kata mentor kata natma inyalo ni aspire to be artist moro a gospel kai. A gospel kai kana chako wer to nairoga Phoebe Moses sana. Okay. Ne no mora na gwedhaga gi wende ne. Koro nagomboga ni yawa chieng' moro be nawere kaka Phoebe ni. Nachako admire Phoebe kantiere e secondary. Chieng' moro nayudo kane otimo nowere e tie nam Mabeya anyar nam kocha. Koro kana neno te wacho ni yawa ambe chieng' moro anyalo timo kamae nikech noyudo kan gi mich mar wer. Koro nagomba wacho ni to Phoebe ni duonda mitna to kako wer ni bende mora. Koro na dhi e studio. To kana dhi e studio to Papa Jono Kidi be no penja ni ng'amene no ka moriga e wer kata nanyise ni Phoebe to nyisa ni you can do it. Beda gi chir. Alafu lemie ibro neno ka imbe chieng' moro nigi kama chalo kamano. Iseromo gi Phoebe? Aseromo kode. Kendo tinde nosiepa sana. Kamano. Koro warit kolabo moro. Kamano. Aya, gi Papa Okidi. Sani gi wende ariyo dongi. Gi Papa Okidi. Papa Okidi en a producer kata jawer nyako Kets. Mano like the legends. Yes. Koro isetimo kolabo gi Papa Okidi. Kamano. Mano a new experience. Yes. No bedo nade. Okay, na mor kabisa. Nikech Papa Okidi gin jomoko minyalo gomba ni yawa kambe obed ni anyalo kata timo kode kolabo. First song mara kana timo to nwawuoyo kode mowacho ni wer ni ber manyaka katamba kete dwonda. Koro nawinja ka mor kabisa. Mara ariyo ni be kana chaka timo to ochako yie okete dwonde. Awinjo ka agwedhora kabisa. Okay. Amen. Odhi maber. Odhi maber. Nikech joma
odwano ochal kodgi kata joma timo godo kolabu joma bende maybe samoro mi advice gin joma beyo ministry kae kendo aparo maybe dhi medo dongore maber kabisa to aparo ni maybe meda timo kinda meda timo kinda nikech so far so good donge so far so good koro meda timo kinda iwacho ni tiyo Rangwe Sub County Hospital i balance na de side no giwer i make sure ni podin wero kodok piny ama ministry okireno kodok piny okay thothne watiye shift koro yudo ka seche moko mostly an ga night shift koro miya thuolo maber odiochieng mar dhi ministry then Monday to Friday man ga tich Saturday Sunday okadhi ga tich mano ber koro utiyo gi thuolo moyudo no donge amano ber aparo ni gi kama wachope na keni dadije dwani wachakwa chwad moro winjo moro achiel maybe ni wachakwa duogo chako nyiswa koro ni mbele kai to koro chalo nade to bio ojiwe kata jower mamoko ma gi nyingo mwaluongo godo ben wacho ni upcoming donge chipukizi maybe ni doga thuolo mar dhi chokroge mopogre yes yudo ga thuolo mar minister yes yo mayot yeah wachane dadije winjo ka wacho ni experience mari kor chokroge misedhie kido thuolo mar ministering iwinjo ka in kod dwaro mar medo ni dwano luonge chokroge mang'eny koso igombo ni nitiere ministers ma wachoga ni gidwa beta chien afadhali o nini o minister kanisa gi to tieko kata studio ministries yes to kick onge performing crusade kondego kora keni maybe in e pachi ineno nade okay ante pacha ingeni wer kagolo tagolo ni ogwedha kata dwano ogwedh joma moko bende koro sama yudo thuolo mar dhi e platform kadhi pako Nyasaye awinjo kamora kabisa yes amen meda tiyo matek donge brother Ben wayud wer moro yes. Waduo kendo do yes aya dadije Manene timo e gimana, ala tingo dua
Dhiyo. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. Kaunti ka kaunti ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go there. Kichwake mang'eny nutrients there. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma mano kanyero tich adek ka bende chenro ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata e piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Money,
Badije wera ne. Chunya omiduo jale. Chunya omiduo. Holiday, mantiere holiday. Badije. Agwa tiek show. Kata wero kuwer. Agwa tiek show to wadhi dil kodi. Koro. Onge wach. It's all right. Net kabisa donge? Mitai. To Yes. That do wacho gimoro. Awacho mana ni nitie joma gwedhre kae kod wende mag Mevin. Kabisa e Facebook ka. Gintie giwacho ni gin kae kendo gigwedhore. Mathoth Enos Anguka wacho ni en kae. Evangelist Elio Chieng bende wacho ni gwedhre mathoth anya kod wende mag Mevin. Neno kata Vitalis Ochieng Wod Game Karariu bende wacho ni en kodwa kendo gwedhore. Wacho ni agwedhora kaka pile chendo ni Jen Ngeso wacho ni pod entiere kai. Viviana Nyango wacho ni watching live from Nakuru pod gigwedhore mathoth ahinya. Aneno kacha Wilkisa Joseph bende entiere Facebook kacha wacho ni Mevin James is a blessing. Paro ni ging'eny kai Mevin kendo jogo moheri nitiere kai. Paro ni kapok watieko brother Bernard ni kod wach kodi kanyo
Mevin wer maber. Amano. Mevin tiyo matek. Kabisa. Bolo wende mabeyo. Production is good. Yes. Both audio, video, the message. Mevin nyiswa ni in koro kaka gospel artist. Kiweyo koro kama isechope sani. What is your desire? Angoma diher kata kanye ma ineno ka idwaro ni mondo Nyasaye ochope kodi. Okay. Gima dagombo mondo Nyasaye omed timona mondo adhi maber. Agombo ni Nyasaye omed mana miya wir ma adhi mbele gi golo wende na maber. To wende na gi gwedh nyaka joma ni oko. Kik bed ni anima gi gwedha kenda. Akwayo Nyasaye ni omiya wende mabeyo beyo manyalo chope it bende. Ma ng'ato kowinjo to bende oae ko ogwedhore. Kamano. So in kod mpango mane? What is your plan koro sani? Nitie were moro ma expect, so nitiere kata gimoro ma idwa loso, kata function moro, kata collabo moro, in gi plan mane between kata watch ni the next kata mana 1 year? Okay, gisani nitiere songs na moko ma nitiere audio. Aplano golo timo negi video soon. Alafu aplan timo launching mara next year dwe mara 8. Ka Nyasaye otelie tangini bro bedo maber. Kamano. Pango time kanye? Apango time Asumbi. Asumbi. E kanisa kama Leme. Okay. Kamano. Very nice, very nice. Mano ber kabisa Mevin. Kinangeni Nyasaye bro timo ni dwaro mar chunyi na. Aya, Mevin wuoye gi fellow artists. Wach moro ma Nyasaye nyalo kete chunyi, wache gi jower weteni kaluwore gi kaka ineno industry kadi. Kamano. Daher mana nyiso jower wetena ni wamed pako Nyasaye, wamed bedo gi hera, nikech hera kochakore kodwa to bro chopo kare ne jok ma nikech awacho ga ni jawer, wambe wachalo mana politicians. Kaki iwuoyo maber gi ji, bro miyo ji bedo kodi machiegni. Koro wakwerre owuon owe gi kae to jowete wa mabende ni oko kotecha. Bende giwinjo ka gik mwatimo gin gik moko mamiyo Nyasaye duong'. Koro gihero tijwane. Koro wamederore kaka wan jower. Kamano. Amen. Wadhi maber. Kabisa. Mevin puonjo maber. Gimoro ne bire pacha sani ka Mevin wacho no dhi obotimo launching mare e kanisa moleme. Na gombo ng'eyo ka kanisa ni iyudo support kaka an artist e kanisa no. Kiyudo support mondo mi wanyise kata jower mamoko ber mar bedo gi kamoro miluongo kaka koro kanisa ni. Nitiere jadolo mari, nitiere bo jadolo moro makata kidhi e chokroge mamoko to ng'eyo ni ng'ane odhi e chokruok moro kama joma ni onge kodwa. Kanisa ni yudo support maber kaka jawer. Erokamano. Kanisa na yudo support maber kata gisani. Tarika 12 wan gi chokruok marwa e kanisa wa. Ma dhi chakore Arege Maranatha. To kanisa wa aneno ka gineno ka gima gin gi jawere kanisa. Nikech kanyo aneno ka gine ma gimiya ni mondo mi kata ka anyalo dwaro jawer machielo manyalo konya e sechego. To gimiya that opportunity. Ok giluonga ng'ato kapok ginyisa. Koro miyo awinjo ka binjo maber sama ntiere kodgi e kanisa. Kamano. Gino omiya para gimoro kendo sechego. Owacho gimoro ni ok giluong ng'ato jawer moro oko kapok ginyise. Samoro nitie kanisni moko ma they are guilty as charged. Un gi solo artist mabe ugurore motegno kendo en kodwe kanisa ka Jumapil ko wuok odhi e chokruok moto nyako wach ni jadolo kama lakini kochopo ni nitiere chokruok e kanisa ama nyasi moro to iluongo jowa moko kapo kata enomiye kata thuolo. Luongo jomoko ok rach, but talent ma un godo e kanisa ka, mich ma un godo ka be nyaka
recognize. Donge. Yes. Mano ber. Mano miyo miye mijingo mar bedo kanyo medo tiyo ne Nyasaye kanisa no donge in kesa moro be nyalo go chunyi ne jomoko miluongo da DJ miluongo to wan gi DJ ka onego chagi adadi okay yo marach onego chagi da DJ moro ni man kani koro ka da DJ bibiro temi e time ne be but an man kaini ambo chake koda mondo okele ranyisi moro ni kanisa nani be wan gi ng'ato we recognize gima timo kain. Yes. Very important. Mano ber aparo ni watieka koro dadi mana ka in kod wach moro modong kapok mebino moso jomoko to onyis joneno be kaka yudo wendegi. Wan kaka team Injilika wabro support maybe donge kamano utimo maber kaka brother Bernard osewacho koro maybe ingi support mar team Injilika. Asante sana. Sawa. Aya mebino moso jomoko matin kaiti nyis joneno kaka yudo wendegi to watieka. Aya amoso babana James Auko ka intiere Sikri mano mwalimu Kaumosa moso mamana Agnes gi mamana machiel babana Jado Grace Auko alafu amoso won parwa Simon Onyango kuma intiere Kaumos nyithinda Tania gi Travis Ukaumos kama untiere kumunena ng'eni gibedo piny ginyisa ni okang ne gidhi kanisa ne giwine mama Ukaumos amoso Moligration ka intiere Kisumu Jane Ngeso amoso uduto mama Timna kuma untiere kauru mos wich nyalo wir gi joma moko lakini kikumak na Wilkista Joseph chunyo eri ka duogo dala yawa kiko unena marach amoso uduto joma watch te nyaka fans maga kuonde minyalo nena antiere Facebook Mevin James, TikTok Mevin James, YouTube Mevin James. Chopuru mondo supporta. Yawa kik wiya wil gi Josfat. No nyisa ni ang' no ne chakruok ne nyako tieki. Brian amosi kama intiere. Ok damosu duto. Amen. Watieko kendo wago ni erokamano Mevin kuom kawo thuolo mari bedo kodwa ka odiochieng' ma kono Nyasaye mondo gwedhi kendo Nyasaye ometing'i malo kimedo tiyo tichne kidok Nyasaye mondo miyo otelni kendo ichop maber donge. Amen. Koso wiyo wil gi ng'ato wiyo wil go odhi Jackie ka inta kawiri ka omosna nyaka min valte kauru mosna. Amen. Kikugur Mevin thuole manyalo koso mondo miwa mos ji duto te donge. But eruru kamano kuom bedo kodwa e chenro ni mar Injili Kalo chakre saa 12 mar okinyi kendo watieko Nyasaye mondo miyo ritu kendo gwedhu ka wachako juma manyien kwe mar Kristo mondo miyo umwa e juma manyien kod dweni mar 8 iluonga ni Roda Nyarko Kitmo watudure Jumapil machielo. An nyinga Ken the DJ Wodseme warom Jumapil manyien aero team Injili Kalo oriti. Amen. Team Injili Kalo erokamano kuom sebedo kodwa e chenro nyaka ne wachaki nyaka sani makoro wachopo e giko. Nyasaye mondo gwedhu team Injili Kalo wahero wageno wanere Jumapil manyien nyinga Ben Otiende. Amen. To dadi jokwago erokamano ne director waka wuno Stafford kanyakla kod Hesbon donge Maina Asuza wiasa moro wilgani Asu Maish okodwa Maina wan kod Eriko kai kod Victor yes. Koji duto te momiyo chenro ni ochopo kare. Nyasaye mondo ni sana. God our bless. Kabisa ni God manzi. Sadite. It's
cha